Bende paro ni piny Kenya bende wasechalo kengi nyakwarom Gajwang' nikech piny Kenya bende wasebedo koda rombe mopogore opogore, Nairobi Declaration, rombe mathoth mago masiro lokruok mano mar chal mar kor lwasi. Bende kata kana ng'iyo kata mana iwacho ni budget mano wachako tiyo godo chieng' tarik 1 mano mar dwe nyakwarom Gajwang', wacho ni budget ma bende piny Kenya bende noketo ni green economy bende pok mare lach, mano mar neno kaka lwasi inyalo rit makare. Sinyalo kama paro bende piny wacho nochako tiyo nadwaro mar mondo mi oganda chak ti koda sola kopogore gi mano ntiere nyamburko matiyo koda teko mar sitima, ntiere motorcycles wacho ni motorbikes matiyo koda teko mar sitima, battery e kin mamoko. Bende ntiere county governments manyaka sani kata naneno gi buore Nairobi ka kidhi ng'iyo dustbin oket kanyo recycling, iwacho ni taka manyalo bedo recycled, ntiere taka iwacho ni bag plastic in kidhi wito taka bende somo kata kosini wita nyakwarom Gajwang' Wycliffe. Yeah, mago waste segregation initiative kata yore mag keto takataka kama winjore. To adwa wacho ni ginene gima county government nyalo timo in this initiative. Number one is yudo ka ng'eny county governments mekwa pok wabedo gi waste management system ma proper. Ma chako kuom collection, segregation, collection mateo nyaka dumping. So segregation is likely kuom takataka mawuok e kuonde mwadake. Be nitiere kaka waketo gi kidienje opogore opogore. Nitiere takataka minyalo tigo kendo iluongo ni reusable, kaka koro plastic. Gino nego be niketo gi yorgi. Alafu nitiere general waste, gimbe keto gi yorgi, gik machalo kaka chumbe ang'o keto gi yorgi. Mondo mi gigi duto te kik dhi mondo ketgi kamoro achiel ka ginywandore. Nikech gima inyo wasaidi en yudo ka county governments be pod ok embrace segregation. So man is one big problem. Pok embrace keto takataka e kidienje mopogore opogore. Mano namba achiel. To namba ariyo mabe gima duong' ahinya Sharon en ni wanyiso jowa mondo mi ong'i takataka kendo girit takataka, lakini pok wamiyo jowa alternatives ma wacho kar kaendi. Be wantiere gi kuonde ma mokwongo wan kata gi kuonde ma waste disposal, kuonde ma onego bi nitere takataka. To kuonde ma nitere takataka gi ang'o matimore kuonde? Sirikal mag county nikech gigi most of them wakati gin bech gi expensive. Dala moko daga Dandora Sharon. Nitiere kamoro maneno ki ichoko plastic. Titere gidhi girego. Ka giserego to giuso, giketo gi packet. To gidhi giuso gi na company ma koro dhi to kendo nywaso gi kendo loso kod gik mopogore opogore. Donge kinyalo timore county, koro macha chande to ma private motimo kama. Ka counties government make wanyalo riwore, nyalo nyiso ji. Giloso recycling centers. Establish giloso kuonde ma koro inyieno gik moko machalo ka plastic. Owacho ni for example Akomabe. Owacho ni Ugis for example nitiere recycling center kidhi Kosela kata kidhi Kindu Bay kata kidhi Rangwe. Koro inyiso ji ni kikelo plastic maromo kama to ikete ratil tichuli kaluwore gi ang'owa, kaluwore gi weight mar plastic mikelo. Namba achiel obiro kelo employment kendo obiro kelo pesa e ofuko ji. But namba ariyo iyudo ko omiyo ji alternative. Okay, wach nyisa ji ni kik iti gi jwala nikech jwala already nitie e waka kendo gintie kendo ging'eny jwala go gintie. Nyaka nyis ji ni to mantiere gi and especially makoro ok nyal tigo wani miluongo ni single use. Ka koro gisegi kama koro ok nyal ti kodgi wanyalo timo nang'o? Nyaka wa provide recycling centers one kaka county government mondo mi wa encourage innovation. Wanyis jowa ni gik minoma gik jwala ma miyo tich matego ende wan waseloso kuonde ma koro wanyalo recycle gi mati kod gi yore mag opogore opogore. And then gima no wacho subsidies chande, it's very important. County governments nyalo time mondo mi wa subsidize local initiatives mondo mi koro production dog pay mondo koro ji nyalo afford nyaka dayo. Lakini anto kipenja to kapok wadhi matut e weche mag kata ginene kata golo huru bags kata ginene wadogure okap. The moment mwadoke okap to koro bedo koro plastic odok pe. Lakini gima lich mabe wachako dong wachalo kaka adola kata kidonda any plastic mantiere already to pod ni kodwa. Koro nyaka many mana yore mwa manage gi wa recycle gi to waketo gi waloso kod gi bidhaa moko makoro ok mayamo ok nyal tiyo. Mombasa kar ka endi Wycliffe nitiere kama ilose yiedhi
gi plastic gi kaw plastic to gi rego to giloso go yedhe koro en gima ber to gin mana yedhi matiyo maber tiyo maber ko yedhi mang'eny kabisa the good thing giloso gi plastic ne kiselose to koro en gima ok nyaka rato be an kata ng'ato ok nyal mwode dhi tedo kode en koro en gima milele so in other words owacho ni wan gi problem we use this problem waloso we create a solution for the future nikech taka ben